Oyaore nyakwara moga jwang' kendo machiegni e nonro mar oboke kawuono chieng' tich ariyo tarik 16 dwe mar adek higa mar 2021. Makeloni chenro ni en an Chris Owino. Odiochieng' ma kawuono an kod oboke ariyo. Koth ochwe e bomani maduong' ma Nairobi mar atari kendo omiyo gazet mar Daily Nation pok ochopo ka. Koro adhi mna lidho ni gazet ariyo kata oboke ariyo mar The Standard kaachiel kod The Star. Oboke mokwongo wadhi chako kod oboke mar The Standard, kendo thor mar wach nyimo oboke mar The Standard en ni Jubilee ejects Ruto from top party post. Jubilee ejects Ruto from top party post. Duond od bura mar Jubilee kokalo e komiti mare mar National Management Committee ne oyie mar thich oko jalup ker Ruto e lemo mar bedo jalup jatend duond od bura mar Jubilee. Komiti maduong' mar duond od bura mar National Management Committee, mano komiti maduong' mar duond od bura mar Jubilee odhiambo manyoro ne orie mar thich oko jalup ker William Ruto e lemo mar bedo jalup jatend duond od bura mar Jubilee. Ma ne gichopo e romo notimore odhiambo manyoro kama jokanyo mar National Management Committee mano mar od bura mar Jubilee ne oyie mar thich oko jalup ker William Ruto e lemo mar jalup jatend duond od bura mar Jubilee e pacho kae. Mabiro kaluwore kod chenro ma jalup ker William Ruto kod kweth mare mar tim tangatanga osebedo ka itudo kod duond od bura mar United Democratic Alliance e pacho kae. Manyiso koro ni ker Uhuru Kenyatta biro gwelo National Executive Committee kata National Executive Council mar Jubilee mondo bi opuodh chenro makamano. Manyiso ni en jatend duond od bura mar Jubilee koro ibiro dwaro mondo gwel romo mar National Executive Council mabiro puodho chenro makama. Bang' ka National Executive Council mar Jubilee puodho chenro makamano, to jalup ker William Ruto idhi thich oko kaka jalup jatend duond od bura mar Jubilee e pacho kae. Mano e thor mar wach nyimo oboke mar The Standard. Komiti maduong' mar duond od bura mar Jubilee miluongo National Management Committee ne oromo odhiambo manyoro kendo yie mar thich oko jalup ker William Ruto e lemo mar jalup jatend duond od bura mar Jubilee. Makoro nyiso ni ker Uhuru Kenyatta dhi luongo romo mar National Executive Council madhi puodho chenro makamano. To ka National Executive Council mar Jubilee osepuodho okang' makamano, to jalup ker William Ruto idhi thich oko kaka jalup jatend duond od bura mar Jubilee e pacho kae. Ito oboke mar ariyo loso ewi nengo mar mafuta mar petrol kaachiel kod diesel mane oidho malo e pacho kae kod omenda maromo shillings 7. Chenro makamano oland kod duol mochung'ne ng'iyo nengo mar mafuta ma e pacho kae odiochieng' manyoro, kama oganda mathoth ne ogolo kod ich wang' margi kaluwore kod okang' mane piny owacho kawo mar medo nengo mar mafuta e pacho kae, manyiso ni e kinde momed nengo mar mafuta e pacho kae, nengo mar wuoth kata transport cost bende dhi idho malo kaachiel kod nengo mar loso mwandu e pacho kae kata production cost. Oganda ne ogolo ich wang' margi kawacho ni e kinde ni ma oganda dhi nyime kod kedo kod achiedhnade mag COVID-19, oganda moko ne oriembe tijegi kaluwore kod midhiero mag COVID-19 kaachiel kod uchumi marach e pacho kae. No ok en paro maber mondo piny owacho med nengo mar mafuta. Kata kamano, nengo mar mafuta ne omedore e piny mangima. Kata king'iyo piny Uganda, piny Tanzania kaachiel kod piny Rwanda, nengo idho malo e pinje duto ma oko. Kanyalo lidho ni alidha nengo mar mafuta e pinje ma oko, mafuta mar super petrol lita achiel nengo ne pacho ka en shillings 122 gotongulo 81. E piny libamba ma Uganda, nengo mar super petrol lita achiel en shillings 118.5 kata gotongulo 5.
Mafuta mar diesel e pacho kae, lita achiel mar diesel e pacho kae en shillings 107 kod otonglo 66 e piny libamba ma Uganda. Mafuta mar diesel lita achiel en shillings 110 gotonglo 7. Kwadhi e piny libamba ma Tanzania, super petrol lita achiel en shillings 93 gotonglo 6. Piny Rwanda, super petrol lita achiel en shillings 120 kod otonglo 3. Koro kinyalo ng'iyo en ni mafuta oidho e pinje duto mag Afrika ma ugwe, kendo mane oler ni nengo mar mafuta ok oidho pacho kae kende, kata kamano oidho nyaka e pinje ma oko. Oboke mar 4 en ni komiti mar duond od bura mar Jubilee miluongo ni National Management Committee mar duond od bura mar Jubilee ne oyie mar thicho oko jalup ker William Ruto e lemo mar bedo jalup jatend duond od bura mar Jubilee e pacho kae. National Management Committee mar duond od bura mar Jubilee odiochieng' manyoro ne oromo kendo yier mar thicho oko jalup jatend duond od bura mar Jubilee. Makoro nyiso ni ker Uhuru Kenyatta dhi luongo romo mar National Executive Council madhi puodho chenro makamano. Ka National Executive Council mar Jubilee osepuodho chenro makamano, to nyiso ni jalup ker William Ruto idhi thicho oko kaka jalup jatend duond od bura mar Jubilee kata deputy party leader mar Jubilee. Magi wacho ni ne gichopo e romo makamano kalore kod tudruok ma jalup ker William Ruto osebedo ka tudre kod duond od bura mar UDA e pacho kae. Memomiyo National Management Committee mar Jubilee ne oromo kendo yie mar thicho oko jalup ker William Ruto kaka jalup jatend duond od bura mar Jubilee e pacho kae. Oboke mar 6 ne en buok kaachiel kod lit bang' ka ringre mikae Jennifer Wambua ma en apisa mar duol mochung' ne ng'iyo weche mag lope pacho kae National Land Commission, kendo janeno e kes mitudo kod jaod bura ma Lugari Ayub Savula e kes mar mibadhi mar omenda maromo milion 122 ne oyud ka ringre ringre ne oyude kar kano ringre jomotho ma City Mochari. Ne en buok e kinde ringre mar mikae Jennifer Wambua ma en apisa mar duol mochung' ne weche mag lope pacho kae National Land Commission, kendo janeno ewi kes mar mibadhi mar omenda maromo milion 122 ma itudo kod jaod bura ma Lugari Ayub Savula ne oyud ka ringre owit e kar kano ringre jomotho ma City Mochari kae. Oboke mar 7 pod loso mana ewi ywaruok e kind piny Kenya kaachiel kod piny Somalia bang' ka piny Kenya ne owuok kendo ne ok ochopo e romo mawinjo ywaruok e kind piny Kenya kaachiel kod piny Somalia. Odiochieng' manyoro piny Kenya ne otamore chopo e nyim doho maduong' mar piny mangima mano International Court of Justice ICJ mawinjo bura ma omak ne piny Kenya kod piny libamba ma Somalia ewi ywaruok mar kiewo. Oboke mar 6 bende en ni ker Uhuru Kenyatta kaachiel kod ogai mar ODM Raila Odinga sani koro chano mar uso BBI ka gitiyo kod nyakalondo ma pacho kae. Ker Uhuru Kenyatta kaachiel kod ogai mar ODM Raila Odinga sani koro chano dhi uso bill mar BBI ka gitiyo kod nyakalondo ma pacho kae, mabiro bang' ka ker Uhuru Kenyatta ne ochungo galamoro duto mag siasa e pacho kae kaka achiel kuom okenge mag duoko piny landruok mar midhusi mar COVID-19. Makoro nyiso ni kweth mar BBI kotelnegi kod Raila kod Uhuru biro oro jotelo madito e kweth maggi mondo ous BBI ka gitiyo kod nyakalondo kaachiel kod wang' jowi kata televisions ma pacho kae bang' ka piny owacho ne ochungo public rallies kata galamoro mag siasa e pacho kae. Oboke mar 8 pod loso mana ewi chenro mar miyo oganda chanjo mar tuo mar COVID-19 kama kinde ni piny Kenya dhi nyime kod miyo jopuonj, apisas mag thieth kaachiel kod apisas mag arita kwe pacho kae chanjo mar COVID-19. Kata kamano kwan jopuonj, kwan apisas mag thieth kaachiel kod kwan
mag obila madhi mondo mi chanjo mar COVID-19 iwacho ni piny mokalo. Iwacho ni jopuonj, lakteche, apisas mag thieth kaachiel kod obila monego bed ni miyo chanjo mar COVID-19 thothgi ok dhi kawo chanjo mar COVID-19 kaluwore kod luoro ewi chanjo makamano bang' ka pinje mag jowagunda kata European Union ne ochungo chenro mar chiwo chanjo mar AstraZeneca ne oganda mawuok e pinjego. Ito oboke mar 10 nyaka ito oboke mar 11 loso mana ewi midhiero ma itudo kod tuo mar COVID-19 kod weche mag somo e pacho kae. Pach josomo weche mag ohala kaachiel kod weche moko e pinje maoko nyaka weche tuke, kama tok oboke mar The Standard gin weche tuke kama tim maduong' mar adhula ma pacho kae Harambee Stars ne orodho tim mar Tanzania mano Taifa Stars gonde 2-1 e tugo mar osiep motelo ne tukego mag AFCON qualifiers e kindgi kod piny Togo kaachiel kod piny Egypt e giko dweni. Odiochieng' manyoro kata odhiambo manyoro Harambee Stars mano tim maduong' mar adhula ma pacho kae ne orodho Taifa Stars mar piny Tanzania gonde 2-1 e tugo mane obag e paw tuke ma Nyayo National Stadium. Inyalo paro ni ma en tugo mar osiep e kind Harambee Stars kod piny Tanzania motelo ne tukego mag AFCON qualifiers. Oboke mogik an kod oboke mar The Star, kendo thor mar wacho nyimo oboke mar The Star en ni murdered NLC officer witness in 122 million shillings case. Murdered NLC officer witness in 122 million shillings case. En apisa mar duol mochung'ne weche mag lope pacho kae mano nyadendi Jennifer Wambua mane oyud ka ringre ni kar kano ringre jomotho ma City Mortuary. Iwacho ni ne en janeno ewi kes mar mibadhi ma itudo kodo jaod bura ma Lugari Ayub Savula. Iwacho ni nyadendi Wambua ma en apisa mar duol mochung'ne weche mag lope pacho kae National Land Commission mane oyud ringre e kar kano ringre jomotho ma City Mortuary ne en janeno ewi bura ma itudo kodo jaod bura ma Lugari Ayub Savula ewi weche mag mibadhi maromo omenda $122,022. Koro odiochieng' manyoro ringre Jennifer Wambua ne oyude kar kano ringre jomotho ma City Mortuary, kendo pok ong'eni to nonegi karang'o to jomagi mane onege to nonegi ewi wach mane. Kata kamano ne en janeno ewi kes mar mibadhi maromo omenda $122,022 ma itudo kodo jaod bura ma Lugari Ayub Savula. Mano e thor mar wach e nyim oboke mar The Star. Nyadendi Jennifer Wambua mane kano ringre jomotho ma City Mortuary ne onegi, kata kamano ok ong'e joma onege, gimomiyo ne onege. Gima wang'eyo en ni ne en janeno ewi kes mar mibadhi maromo omenda $122,022 ma itudo kodo jaod bura ma Lugari Ayub Savula. Ito oboke mar 2 bende pod loso mana ewi nek mar nyadendi Jennifer Wambua ma ne en janeno ewi kes mar mibadhi ma itudo kodo jaod bura ma Lugari Ayub Savula. Pok obila ong'eyo ni ang' momiyo noneg Mikayi Wambua, jomagi ma nonege to nonegi karang'o. Kata kamano ringre mano oyude kar kano ringre jomotho ma City Mortuary. En wach malit miwuoro. Ito oboke mar 3 lose wi nyithindo moko marude miluongo ni Joylin Apio kaachiel kod Janet Adongo ma ok e gwenge mag Mauna mano e kar od bura ma Ugenya e Siaya County, ma iwacho ni pok oneno nyaka sani bang' lal. Iwacho ni nyithindo 2 gi miluongo ni Joylin Apio kaachiel kod Janet Adongo gin rude, kata kamano pok onegi. Giwuok e gwenge mag Mauna mano e kar od bura ma Ugenya e Siaya County, kendo ka en kod ler moramora ewi nyithindo 2 gi Joylin Apio kaachiel kod Janet Adongo ma gin rude to giwuok e gwenge mag Mauna e Ugenya constituency, inyalo tero report ne obila mondo anyuola ne oyud yweyo. Ito oboke mar 4 nyaka ito oboke mar 5 lose ewi ushuru mamalo mijuogo
mo kata mafuta e pacho kae, miwacho ni maseche moko ne omiyo nengo mar mafuta oidho malo e pacho kae. Ushuru ma piny owacho juogo mafuta e pacho kae, miwacho ni seche moko ne omedo nengo mag mafuta e pacho kae. Kata kamano ne aselieko ni nengo mar mafuta ne ok omede e pacho kae kende, kata kamano omede nyaka pinje mag libamba kata pinje ma oko kaka Tanzania, Uganda kaachiel kod Rwanda. Ito oboke mar 6 en ni duond od bura mar NC KANU kaachiel kod Wiper nyaka Ford Kenya osechuogo komiti mar ji 12 madhi tayo riwruok mar siasa manyien e kind Moses Wetangula, Musalia Mudavadi, Gideon Moi kaachiel kod Kalonzo Musyoka, riwruok mar siasa miluongo ni Sacred Alliance. Duond od bura mag ANC, KANU, Wiper kaachiel kod Ford Kenya oseloso komiti madhi tayo chenro mar riwruok margi mar siasa miluongo ni Sacred Alliance makelo kanyakla jotelo kaka Gideon Moi, Musalia Mudavadi, Kalonzo Musyoka kaachiel kod Moses Wetangula. Ito oboke mar 6 no bende pod loso mane i kes mitudo kod jaod bura ma Embakasi East Babu Owino. Ito oboke mar 8 gikone to jalup ker mar piny Tanzania ne olieko ni Magufuli en mana kaka dhano moro amora kendo onyalo tuo. Jalup ker mar piny Tanzania mano Samia Hassan ne olero ni nyalo bedo ni Magufuli tuo nikech Magufuli bende en dhano kaka jomoko kendo onyalo tuo, ma biro kinde ma weche osebedo ka wachore ni jalup ni ker mar piny Tanzania John Pombe Magufuli ni pacho kae kama oyudo thieth bang' gamo kute ma COVID-19. Kata kamano mago weche mapok ogol ler e wiye kod piny owacho mar Tanzania. Kata kamano odiochieng' manyoro jalup ker mar piny Tanzania Samia Hassan ne owacho ni Magufuli nyalo mana tuo kaka ng'ato moro amora kech en bende en mana dhano. Mano bende makelo wae giko nonro mar oboke odiochieng' ma kawuono. Rite masane nyinga Chris Owino.